Nyakor mgejuang dakika en 31 tok saa 3 mar okinyi kamoro mora mintiere rokni machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende odoro bedo godo nyaka rom saa 5 mar onyango. Ka bende thor wach mabende wadwak okinyi makawuono en kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho ka. Ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima. Ka binyalo mana paro kaduoki chien juma mokalo, mano tich ang'wen mar juma mokalo, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ne olando ni kaluwore kod okang' mabende noko winjigi godo gi tend piny Kenya. Mano kaluwore kod siem mar ndalo 14 mar mondo mi one ni ngima ombeki kata mana weche mopogore opogore ombeki kaluwore kod ngima matek. Bang' mano nolando ng'anyo mabende biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Ng'anyo mabende waseneno chakre chieng' tich abich mar juma mokalo kaunti ma Kisumu. Ng'anyo makamano nwaneno odiochieng' manyoro bende kaunti ma Migori. Bende gwenge mag Ol Kalawi kaunti ma Nyandarua bende ng'anyo maket kod mano kabinde jopiny ywak kaluwore kod pek mar ngima bende nwanena. Kenya kwa mgejuang in pachi kaluwore kod ng'anyo mabende osebedo kadhi nyime, ini nene nade to ochumi mapacho kaka luwore kod ng'anyo makamano. Dibedi ni ng'anyo makamago bende samoro nyalo rocho ochumi. Ichwalo nwa ote namba magote 360 mbui mar Facebook bende neno chenro makama achiel kachiel. Okiny makawuono adhi bedo gi welo adek en mana ne achiel kende mosechopo ka, mano Beatrice Ogola mabende en senator Mogwela. Rwakni machiegni. Erokamano Sharon. Kendo akawo thuolo ni mar moso ogandawa joka Ramogi kuonde duto ma untie kuwinjo mbakawa kendo ka wan kod achiel kuom mbakani amosou ka nduma emokelo ng'anyo mwadwa wuoye kawuono. Erokamano ahinya nyakor mgejuang mano Beatrice Ogola senator Mogwele pacho ka. Bende parni kwa dhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Adhi bedo gi welo ariyo mabende nyisa ni gideko matin gineyo gibire. Kaunti ma Kisumu adhi bedo gi jasiasa mano Mariam Abeid mabende en MCA Mogwela e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Nairobi ka bende adhi bedo gi Jared Kapio mabende ne en jaod bura machona ma Awendo mabende biro riwore kodwa kwa dhi nyime gi twak. Kwa kamano Beatrice karwaki e twak. Waseneno ng'anyo mopogore opogore mabende osebedo kadhi nyime kaunti ma Kisumu chieng' tich abich, odiochieng' manyoro kaunti ma Migori bende nwaneno. Kuongo mondi in pache nango kaluwore gi ng'anyo mosebedo kadhi nyime? Sharon, kadwa kuongo wacho, adwa kuongo nyiso gandawa ni ng'anyo en gima ni e chik. En gima ni e chik mane jopiny emoloso. Jopiny noloso ng'anyo ni nyalo tigigo, ni nyalo tinegigo, to kendo ni ginyalo tiyogo. Omiyo ng'anyo en gima ber. Odiochieng' mokalo kane wan ka tich ang'wen mokalo sama ne wago mbaka ne wawuoyo e wi Azimio kendo ne penjo mane nitie en ni Azimio chano ng'anyo. To nanyiso jotwak mane wan go gandawa duto ni ne pod wago mbaka kotelnwa gi jatelo mar Azimio Baba Raila Odinga. To odiochieng'no nanyiso gandawa ni girit gima Azimio dhi wacho. To kendo gima ber ni kano gik seche mego dhiambo ne wabedo gi press conference mane Azimio bedogo kotelnwa gi Baba gi jotelo mamoko kendo mane odiochieng' mane Baba owacho ni koro wadhi chako ng'anyo. Adwa napar ne ogandawa gi ji duto mawinjo twak ma wan go ni Baba nowuoye ng'anyo en ng'anyo mamuol kendo nosiko wacho ni en peaceful demonstration, en peaceful protest, en peaceful petitions, en peaceful boycotts, en peaceful picketing. Koro miyo jogandawa kik bed gi paro moro ni kowach wach ng'anyo ten wach madhikelo tulo. To mana penjo ganda ma bende neno wasani in kaka Beatrice senator Mogwele pacho ka bende siro ng'anyo mabende dhi nyime? An kaka Beatrice asiro ng'anyo e yo mamalo nikech ng'anyo en nyiso ni gima timore ni ok timre maber kendo idwani mondo timre maber moloyo kanyo. Sharon, adwa naparni ni ng'anyo osebedo e Kenya ka kata e piny mangima. Nyocha mokalo ka ni neno ka jo business ma Nairobi ka ong'anyo, jo nyamakima nong'anyo kane gi ng'anyo nikech gik mane timore negi e business nok ber. Ne neno ka ng'anyo no okelo ber nikech jotelo nowinjo
wach ng'anyo no mane ineno ka deputy president serikal ma wan go gi wachni miluongo ni Rigathi Gachagua noromo gi jogi. Magi achiel kuom gik ma ng'anyo kelo, nikech jogi wuoyo mondo winjgi. To kendo no winjgi ma Gachagua obedo kodgi piny. Iseneno ka ng'anyo osebedo kata Meru university students nyoche ko ng'anyo ka gikwedo ni golo japuonj maduong' Romanus mane gin to gidwaro. Joka ne golo Romanus nikech ing'e ni piny masani, sirikal masani gima timo ni gidwa ni gigolo oganda moko to gikelo oganda gi. Nyithindo kanchu neno ko ng'anyo mo winjgi ma sirikal owinjogi ma jatend somo miluongo ni Machogu odhi moromo kodgi moduok Romanus. Mano e gima omiyo an bende nyisi ni ng'anyo ber. Ung'e maber ni kata pinyni kata multi party makoro wawuoye ni ng'anye manokele. Omomiyo an kaka Senator Beatrice Ogola, an kaka Jazimio asiro ng'anyo ni mondo wang'any mondo winj duondwa e gik moko achiel ma ok wawinj katimore nwa maber. To bana Beatrice kar dhogi kanyo wacho ni ng'anyo yie, kata mana katiba bende wacho ni ng'anyo japinyo yie ne mar ng'anyo. En mana kaka nise wacho ni ng'anyo nego bed ni bedo mamuol, mok nego bed ni rocho ohala kata mana kit ohala ma ng'ato timo. No ni ne kaunti ma Kisumu ng'anyo ma kamano no dhi e yo makare. En mana ne kaunti ma Migori odiochieng' ma nyoro kana gi ng'anyo. Bende paro ni ng'anyo mamuol ber ka oganda dino nyaka yo manego bed ni ji kalo. Odiochieng' ma nyoro neno kata mana chenro mar wuoth bende dorochore kaunti ma Migori. Jogo ma bed nyadhi Sibane nok nyal wuotho kaluwore ni kite no pange yo. Mano be ng'anyo mamuol. Adwa wacho ni ng'anyo ma Azimio dwaro en ng'anyo mamuol. Mana kaka nineno kotimore Kisumu. To kendo wageno ni ng'anyo madhi timore kuonde ka kuonde ma nyose chakore kaka Migori obed ng'anyo mamuol. Ok tam tich mamoko timore. Omiyo andi neno gima ber kata Migori miwacho no. Ni neno ka sani LREB chako romo Migori. Ni neno ka jotelo owuoyo ma jowa wacho ni no wang'anyo to ka gima ber biro Migori kaka LREB to waweyo gino dwa timore ndalo adek marum kato koro waduoga ng'anyowa. Nyiso ni ya magi joma chiko itgi, nyiso ni miya magi joma gombo ni ng'anyo ni okel gima ber. Yes. Ang'e ni ok chakro odiochieng' ma kawuono en romo mar 11 mar LREB mabedo chakre kaunti ma Migori ma bende nagisewacho kendo nagichiwo milome ni wan wachungo ng'anyo nikech kaluwore gi jo kaunti ma Migori ne giwacho ni gibiro dhi ng'anyo nyaka ngima ombeki, ngima obede mayot ne japiny. Mabende ang'e ni ng'anyo ma kamano giwacho ni chakre chieng' tich abich bang' romo mar LREB mar ndalo adek ma bende rumo chieng' tich ang'wen mar jumani. Giwacho ni gidhi e ng'anyo. En mana ni ng'anyo ka ji ng'anyo nek bi ni rocho kata mana ohala nikech kata mana kaunti ma Migori ang'e ni ng'anyo kana nitiere ohendni bende nolor. Mana kana senyisi bende apaya bende nolor. Mano kapako winjore ka bende ji ng'anyo. Adwa na nyisi Sharon ni ng'anyo gimoro amora mitimo nyaka bed gi lit mokelo mondo ber obedie. Omiyo ka jogi ng'anyo adwa ni mondo anyisi ni kata jok mane ng'anyo Nairobi ka ma jo Nyamakima ne gin jo business to ne ging'eyo ni kata business gine mondo dhi maber mondo gik moko obed maber mondo business gino odhi maber nyaka ging'any eka ber biro chako bed. Koro miya adwa nyisi ni ng'anyo ok onego chung gimoro amora matimore maber to bang'e kata kochungo to bang'e no to ber biro yudore. Yes. Ang'eno ka odiochieng' manyoro bende jo Migori bende no ng'anyo moko bende noting'o sufreche kata kamano ok nyalo mana ketnwa moko kuom gi kaka naloso ahinya kane ng'anyo ma kamano dhi nyime. Bang' ng'anyo na giwachang'o bende gavana e kaunti ma Migori mane en gavana e kaunti ma Migori mano Kotho Bado bende naseyo e okang' mamalo ng'anyo ma kamano. Mana ko nyalo winjo duondgi kasto wadhi nyime gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Siku ya kuingia dunia ni moja na siku ya kutoka ni moja. Tujitolee tukomboe nchi yetu. Hamna jaa. Muko na jaa, hamna jaa. Hii sufuria ni ya kusema ya kwamba Kenya kuna jaa. Dunia nzima inajua kuna jambo Kenya. Jambo ambalo lazima litatuliwe kisheria. Kati wa mwananchi kuona ya kwamba Kenya imo mikononi ya wale wanaweza kujali maslahi ya wananchi. Ukiangalia mwenzako ambaye unakaa pamoja na yeye ni kijana kama wewe, ambaye usiposimama wakati huu, my friend,
kesho utakuwa na baba akukutetea. Wajumbe wa manyocho dhi State House Ramogi president waungo gi lwedo kendo wadwa ni ng'eny gi odhi gidhi gi te mondo gidhi gidwar ne jopiny maendeleo gikel ne jopiny o gidhi ni gidwaro margi giwegi. Wang'eyo joma kodhi to dwaro mana megi giwegi vijendewa wang' ni king'ato wuondwa ni ji dhi timo maandamano joma luongo maandamano go dwaro mana igi kendgi gilokore jodonga ich gidwaro mana igi kendgi ni mondo uluongie to kumiluonge jino Ruto tang' sawa ok dhi yie ni tho luongi nikech noneno gi wang'e ndalo moko nuriwo kono machiegni to kusedhi to udonje jikon udonjo ubuko ketho odno muketho mogore piny. Nyakoro Ramogi tipo mabende neno kanyo mokuongo ne en moko kuom jotelo mabende noloso kabende na gintiere kaunti ma Migori e romo mag Azimio mabende notimre chieng' tich abich mar juma mokalo. Bende winjo kanyo mane en gavana e kaunti ma Migori Okoth Obado kabende lose weche mopogore loso kaluwore gi jood bura mamoko mago mag ODM mabende nodhi e kar jot mar jatend piny Kenya mabende weche mopogore pod medo som kaluwore gi limbe mare. Bende wach machielo mabende lose kiwinje Beatrice en kaluwore ni nitiere mano gi dhoge kaka gavana manen gavana ma Migori wacho ni dibed ni jok ma luongo ng'anyo gidwaro igi kende gin jodonga ich mano kaluwore kaka Okoth Obado loso. Sharon, neno kaka gavana manotiyo Migori ndalo mokalo owuoyo kuom wajumbe manyocho dhi State House ni gidhi manyo ne oganda gik moko. Ta adwa ni mondo akwonga penjo Okoth Obado to gi wajumbe gi mokwongo ni to ang'o mane gidhi manyo ne oganda to oganda gi ne giromo go kanye mondo nyis gi gik ma gidhi manyo negi to bang'e to giduogo ir oganda gi kanye mondo ginyis gi gima gidhi manyo negi. Sharon, adwa nyisi ni development budget maloso development ilose bunge kuma wajumbe gi nitie emilose budget emiwache gik ma jopiny dwaro emikale budget ipuodhe budget kaeto ema pesa mabiro biro ne jopiny wuoke. Mai kuma wajumbe gi nitie kuma development nitie. Development mantie State House onge nekech kata State House no budget ma State House tiyogo e bunge. Omiyo ka jo wajumbe gi dhi e State House to giwach mna gima gidhi omo. An to me gene magidhi manyo igi gene magidhi manyo igi nekech development giweyo e development e budget magigole bunge. To gimachielo madwa penjogi ka in mjumbe in gi CDF governor nigi pesa ma oketne mar county gima penjo ni to idhi manyo development ka CDF manomiyi to pok itiyogo ma jopiny oneno tich mitiyogo. I gavana pok itiyo gi pesa ni ma jopiny oneno tich mitiyogo. Onengi ti gi CDF nini korem tiwacho ni wadhi amany morem to mato kata pok itiyo gi CDF ni kata dichiel. Koro wach wacho ni ya jogi gin masa moro gidhi manyo igi. Adwa nyisi ni ne ane bura Homa Bay ka president nobiro Homa Bay kaka senator mogwel kendo maja Homa Bay. Gik mane president uwoe ne gin development madhi mbele manie plan madhi mbele kendo kano wachne projects maonge plan to no wacho ni maonge plan go okodwa wuoyo mana manitiere. To ise gimachielo kama na kani winjo Beatrice gima na Okoth Obado wacho no wacho ni dibed ni jok maluongo ng'anyo ahinya wang'e ni jatend kweth mar Azimio Raila Odinga bende mano luongo ng'anyo mar mondo mi jopiny ng'any kaluwore kod pek mar ngima. Nitie gima wacho ni dibed ni ging'anyo mar mondo mi oluonga gembe do pogne gi elemo. Nitiere wach mwacho ka adwa na nyisi ni ka oluong ng'anyo ka chako wacho kata gima no kalo mapiny ka ji ne ng'anyo ka dwaro multiparty to kato multiparty oyudi multiparty no koro konyo ji duto te kendo gigo konyo ji duto te ok okony ng'ata achiel ok okony Raila manotelo. Omiyo kata sani gima Raila wacho en ni mondo sirikal odwok ngima piny cost of ngima piny okapar ka en ngima mar jakom baba Raila Molo Odinga kende en ngima ma ji winjo te kata mana jok mawuoyogo ngima pek negi giduto. Samodwok
yor ngima piny kata oduok taxes piny. Gini oduoke mana Raila kendo, koduoke ne ji duto te. Sama Raila wacho maluongo wach ng'anyo, to wacho about tije ma koro imiyo ji, sirikal masani miyo ji. Kimiyo tich, iwinjo ma Koech, iwinjo ma Jemtai, iwinjo ma Kipkemboi, iwinjo mana achiel moro Mungai, iwinjo mana gine kamate. Magi ok jo Raila kende. Sama Raila wacho ni mondo sirikal otine ji te, otine oganda te, tribes mane Kenya te, sirikal kik ket tich mar Kenya kagima en mar oganda achiel. Ni neno ka KPA nyoro oter ma William Ruto. Ni neno ka deputy governor mar Central Bank itero ma Jemtai. Magi gik ma Raila wacho ne ng'anyo ni jothurwa. Kenya ok en mar oganda achiel kata oganda ariyo. Sirikal mantie nyaka ti ka neno ni Kenya en mar oganda te. Omiyo gik ma ong'anyo mitimo ni ok time ne Raila. Raila ochung' gi Azimio mana ne duond piny. Kineno video migolo man Migori cha, ineno jok mane ni kacha. Azimio nowacho mana nwadhi timo bura rally Migori. Dhano ne Migori manoingo 30,000 ka giting'o sufrieche, giting'o luth kuon, ne ginyiso ni gidenyo. Omiyo gin bende gineno gima Raila wuoyeno ni gino e gima nyalo konyogi. Ne gwacho ni sufria ni nono, en mana ni ng'anyo bende. Abiro mana penjo ka ponono ni ng'anyo biro pongo sufria ma bende nitiere godo. Nitiere achiel kuom miye kaunti ma Migori odiochieng' manyoro na wacho ni sani nengo sufria oingo nengo mogo, ingo mana nengo minyiewo godo sufria. Wach ma kamago bende biro bedo kwa twak. En mana ni ka ng'anyo bende timo, nikech ng'anyo kitimo, jatend kweth mar Azimio wacho ni onego bende oganda mapogore pacho. Ok mana ni oganda luo kende mawuok. Pod warito neno ka oganda mamoko kata mana mawuok e dhoudi pogore biro wuok oko ka ng'anyo. Odiochieng' manyoro nwaneno oganda mawuok Olkalau mane kaunti ma Nyandarua. To odiochienge bende sudo nikech ang'eni chieng' wuok tich mar juma mabiro mano chieng' tarik 20 wageno ng'anyo mar tipo ma bende Raila Odinga noluonge e kaunti ma Nairobi. Adwa na nyisi Sharon ni ng'anyo ok en mana Luoland kende. Ni neno ka baba kane pok odhi Siaya, baba ne ni Coast, baba ne ni Mombasa, baba ne ni Kilifi, Narok. Ani neno ka jopiny owuok ten mana wach achiel ni piny cost of living ni malo. Omiyo ng'anyo ni ok nyal bedo mana ma joluo kende. Piny matek gi gik matimoregi affect joma nie piny te. Wanyisi Sharon, juma mokalo nadhi limo osiepna moro e Nairobi ka. Nadhi limo osiepna moro koro oluongo nyiri moko ariyo ni mondo obi okonye luoko ot. Kane gibiro konye luoko ot, osiepna no oyud ka chai nitie, wacho ni nyiri gi mondo madh chai kapok gichako luoko ot. Bang'e giluoko ot, kane gitieko ne giluoko ot, odni duong' magiko lunch nogik, lunch ne nie mesa. Oluongo nyiri gi ni mondo chiem. To kowuok, nyiri gi nokwayo ni chiemo mimiyo gi mondo gicham lunch ni. Koyie to mondo gitwe jwala mondo gidhigo. Gikaw kuon, gikaw rech, gikaw alot. Gima nobire pacha kana aneno nyirigi, kano pimna kaka nyirigi okaw chiemo, magi ne gin mine mose madho chai. Kochako paro no chiemo to samoro nyithinde, to se nindo ndalo 2 kapok ochiemo. It is better mondo ting' chiemo ni mondo dhi nego nyithindo. Mano nyiso jothuru ane jopiny winjo matek. Jopiny winjo matek, kendo mine to winje matek moloyo nikech mine ema rito nyithindo. Miyo yie kaw chiemo monego miye mondo ban, mondo dhigo. Nomiyo osiepna ni notimo gima na yiego kabisa. Nogolo nyaka mogo ma en go, owacho ni ma to dhi samo sani, to wamiu mogo 2, wamiu sukari 2, korko chulo gi pesa magin go. Nonyisi ng'ato nyalo bet kama obete, kata sirkal mantie no giwoni gini en tugo. Jopiny inyore kuonde ka kuonde magintie. Sema jopiny inyore, bende karamna kapok asomo ote, bende ang'eni jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende noloso. Ka bende kanoloso kod jofwambo, kanopenje kata ni en oneno pek mar ngima nade. Teno wacho nonene ka gima ogonyore nikech mana gidonje telo. Wacho ni nengo mar mogo ni nyiewo mana siling 200 gi wiye. Sani no wacho aina kani Beatrice nyiewo mogo mana kani nyiewo nengo mar pesa di, nikech no wacho ni sani mogo dok ka fungore. Sani nengo mar mogo wacho ni nyiewe buo siling 200 kana gi yudo. Akia ni mano Kenya piny bende neno. Wanyisi Sharon. Mari Rigathi wacho no e fuo maduong' ma jotelo nigo. Odwa chalo gima ndalo moro ne revolution moro nitie France.
To miyo moro wuok ni jogi dwaro bread, gidwaro mkati, gidwaro kuon. To wacho niya, ni to ka kuon onge, ok ginyiew cakes. Mane gima Rigathi dwa wacho no, odwa tuo ji winjo matek, to en owacho ni piny fuongore. In masani kokinyisa ni miyo moro no wacho ni pes mogo oingo nyaka pes sufria. Koro wapenjo ni Rigathi ni eto dak kanye? Odak e Kenya ma wantie, ma jakom be nitie, ma jakom wuoye ni, koso dak e piny machielo. Tadwa chako na nyisi niya, kata Rigathi no, nyoko gombaka kane jofwambo interviewe nyocha, ni winjo ko wacho ni awayie mondo ji obed piny, mondo timang'o, mondo wuo. Matiende ni kata gin pek no, gitimang'o, gineno. Sharon adwa nyisi ni kata mane ot, ng'anyo miwacho ni, ng'anyo nitie kuonde duto. Nitie joma kawuok e ot, to miyo lawe penje ni, dak iwenwa pesa mogo, dak iwenwa pesa chiemo. Mano nyiso ni korka ng'ama dichuono kata ng'ama miyo, wegi mopenje. Chalo gi Rigathi, niya, wapenjo gima wadwaro, gima jakom wacho en niya, wadwa ng'anyo nyaka chieng' moro our voices are heard and respected. Nyaka chieng' moro duondwa winji. Omiyo wakwayo jomobede State House ni gin president gi deputy president, ni nyaka giwinji duond piny gima piny wacho a cost of living. Beatrice makama kaparo nogi kanyo nikech bende wangeni jatend piny Kenya kanyakla kod jalupne bende oseloso kaluwore kod rombe kata mnang'anyo ma bende kweth mar Azimio chano timo kor gwenge mopogore opogore ma bende ne gisechako. Kok manya koro mga jwanga neno ote magi kaluwore gi thoro wach ma bende nwantiere godo. Nwa penji kanyo ni bende isiro ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime. To bende ng'anyo makamage king'iyo kata mna ochumi ma pacho ka bende neno ka githiro ochumi kata ioro nwa ote lai magwa magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda page mara mar Ramogi TV mano mara mar mbui mara mar Facebook yuda Sharon Ngao. Abiro somo mgo kuom ote ma bende biro bedo kikonya soma achiel kachiel e wanga jowi kanyo. Mana ka somo ntiere odeka iwacho niya, demos or picketing is okay, but will they be peaceful? Migori today we had shops looted. How I wish the demos would be well coordinated. Kasomo ote machielo Rosie Nyating. Rosie wacho ni asiro mang'eny anarito mabuore managino ni buore Nairobi ka mabende ochan tim chin tarik 20 mar dweni. Walter Lohi wacho ni ng'amane ong'anyo kinde manengo gik moko noidho. Kinde handshake. Chalre achala to Roma. Mano ote kanyo mar Walter. Derek Okomo wacho ni an wach mar ng'anyo no rach na sipide, especially ka innocent people are suffering. Ote machielo Woodrose last born wacho ni ng'anyo no kamorgo kata matin, Raila wek tungo wiji, wadwaro dongruok ok dondruok gi sirkal. Wacho ni in Avin kiwuok Rodi Kopanyo. Ote machielo Mika Ogongo wacho na siro matek to wadwaro ni ng'anyo oter nyaka Kirinyaga kocha, ok piny Luo kende. Abro somo ote mogik nikech ang'eni ote gi ng'eny. Wali Balotieno wacho ni during handshake government mogo ne en between 230 to 250 shillings. To jaduong' ne okoluongo ng'anyo. Sani mogo en between 170 to 190. Koro luongo ng'anyo sane. Koth chwe Kaluo, you should have told our leaders e konyo pogo kothe kod mbolea to enhance food production in the region. Kaluo bendo bedie gi food basket. Uchumi mao idho is a global crisis. Ero kama na inya kuom ote mari. Intere ote mabende wacho ne I do travel to Uganda. Just a normal lunch will cost you between 3,000 to 4,000 Uganda shillings. I'm a business guy. Kata mana Uganda bech gik moko dhi malo. Joluo ka okotang to nitiere anyuola madhi medo tiyo kodgi marach. Mane mar Bali Otieno ote pod ng'enya kod mgejwang wabiro bedo kwa somo ote makamagi kwa dhi nyime gi chenro. Bana kana sinyisi ni e studio ka okan gi Beatrice Ogola kende main senator Mogwela bende antiere ka gi Jared Kopio moko donjo sani. Jared Kopio nyakoro mgejwang en jaod bura machon mano ma awenda roki ni machiegni Jared. Ero kama na Moso ganda. Ka uthuolo ni mondo agone jowinjo ero kama na hinya
kendo kuom goni erokamano kuom luonga mondo wago mbaka okinyi makawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Wasebedo kwadhi nyime gi twak ahinya kaluwore koda ng'anyo kod ochumi kinde thuolo mar dwach ni seche dakika 40 osekadho chakre ni wadhi nyime gi twak makama. Kenin kaluwore gi in Jared bende odiochieng' manyoro nanie romo ma bende nogwel josiasa mawuok e gwenge mag Nyanza kaachiel koda moko kuom jotelo gimano romo gi jatend piny odiochieng' manyore kar jot maro. Kuongo mondi in pache nango kaluwore gi ng'anyo mopogore ma bende osebedo kadhi nyime? Adieri makende en ni wan e kinde matek kaluwore gi nengo mar ngima iluongo ni uchumi. Kendo liet ma ng'ato ka ng'ato winjo kuma entie. To an apogora gi oganda maparo ni ka ji ong'anyo kata ka ji odhi e ndara to uchumi biro bedo makare. Nyoro nye waneno ka jothurwa ma jo Migori nyowuok odhi e ndara ma giloro daraja. Seche ma giloro daraja no ogandawa machalo jo apiko, jo hailni mopogore opogore, ohelni gi nyoro chung' nyoro nyaka jo geche. Koro gima chando chunya en ni to seche ma giloro nderni kama to uchumi bedo maber nade. Loro ng'anyo ni dhi bero ochumi e yo mane. An aparo ni gima ber monego watim en ni wajiw pachwa seche ma wantiere ni. Ing'e ni uchumi mar piny en uchumi mar ng'ato ka ng'ato e ode emigudo karachiel kaeto wadhi mbele kaka oganda. Omiyo aparo ni ng'ato ka ng'ato odoge tije, ng'ato ka ng'ato dhi e puothe, ng'ato ka ng'ato dhi e ohande mondo matindo mwaketo kanyakla gi ema sirikal yudi ushuru tema dhi loso uchumi mar piny. Ma inisiro ng'anyo koso kisir? Ng'anyo pok noloso uchumi. Adwa mondo inyisa piny achiel kama ma ng'anyo noseloso uchumi mu uchumi bedo maber. Yes. Pachi opogore gi pacha Beatrice Ogola nacho ni ng'anyo nyalo loko uchumi kaluwore gi paro mopogore opogore. En mana ni ote donjo kata mana kana somo ote mopogore opogore ma bende oganda nosebedo ka oro. Nitiere ote ka manor gi Wali Balotieno ma bende wacho ni dak Raila ne ng'anye e kinde mag handshake nikech ngima bende na tek. Nyalo paro kwacha konyo kata na mogo $200 gi sani. Akeni Beatrice ndi wachna. Adwa na wachi mokwongo ni awinjo ka nyawadwa Jared Kopiyo bendo yie ni nengo ngima tek. And nengo ngima matek no emomiyo en achiel kuom gik ma omiyo Azimio luongo ng'anyo. Ok en ngima matek no kende to gi mamoko bende mwabiro wuoye. To kaduogi wach ni mandalo handshake ni ndalo no bende ngima ne tek to ne dak jakom luongi e ng'anyo. Adwa na paro nikech handshake pok okalo mang'eny ni e ndalo no ngima ne tek adier to jakom noketo pressure makane uneno to jatelo mokalo nokelo nyaka subsidies mondo ngima odog piny matin. And subsidies go kaka nyoche nwa wacho subsidies ok en gik miketo pile, ikete ka gimoro osedok piny tichake duoke. Omiyo pressure mane jakom oketo no ema nomiyo ket subsidies ma ngima no chako odok piny. To bende awinjo ka jawinjo machielo bo wacho ni to ng'anyo gi ni o support to ng'anyo gi bende biro bedo peaceful. Pod aparo ne oganda waduto kuonde ma gintiere kamoro amora ma gintiere sambaka ni kanyocha Azimio luongo ng'anyo nuwinjo ka gima ne jakom wacho ne en peaceful demonstration, peaceful boycott, peaceful protest, peaceful gimoro amora ne iwacho ni mondo bed mokue. Emomiyo ng'anyo mitimo gi kata mbaka duto manyocha neno ka Azimio timo kapok oluong ng'anyo nuneno ka ne gin mokwete nyaka jivanji ka wabede kwa lemo ne en lemo mokue maka ji otieko to ji wuoka kuonde ma ji osebede duto nyaka Kamkunji ka onge gimoro manoseneno katimore. Omiyo the message mar Azimio en ni idwaro ni mondo ji ong'any to ng'anyo go obed peaceful. Adwa pogora kendo beg matin gi nyawadwa Jared Kopiyo kowacho ni ng'anyo onge gima nosekelo. Jared adwa na par ni kendo apar ne oganda waduto ni nitie gik ma ng'anyo osekelo. Aparo ne Sharon kapok ibiro ni Meru University nyoche nyithindo ng'anyo kimayo gi japuonj maduong' mane gidwaro. Nyo uneno kodwoke.
Nyochu neno ka business people no ng'anyo Nairobi ka ma deputy president odhi mo wuoyo kodgi. Ne wuoyo kodgi nango, ne wuoyo kodgi nikech wach ne nitie mondo wach. An Jared adwana parni ni ng'anyo osekelo gik maber. Kata multi party makoro wan go tieni. Makoro jomoko yudi to jomoko ke to wan wanazimiyo gine ng'anye ma eka koro jino oket mabende jidhi ng'anyo bedo mamuol ni chaparane manoganda an kaka kuom ranyisi kata mana ng'anyo mana timore ti ma migoro kapa ka en gima ber kane oganda kata mana nyalo loro kata mana ndara mabende nok dhi nyime yo makare jowuoth ahinya joma nitiere ohala mar wuoth ok apaka ne en gino makare kani Jared Pachenango kwanza ini wuok e county mano ma Migori ne en wich kuot ahinya ne oganda wa ahinya ma Migori nikech piny duong' tiwacho ni Migori emolori ndara. Aparo ni ogike kinde ma jotelo moyier kata moko yier onego ti matek kasiro kit dongruok mopogore opogore me kind oganda molo tiyo kodgi mondo gi disrupt ohelni mag ji. Nikech kaka nyoro wacho ni Azimio luongo ng'anyo mamuol to nyoro no lor nderni gige joma nyokethore nyoro ka ng'ato kata chungo mandase to ji odhi okawo chamo no ne chieng'no koro nuengo mano nego yut chieng'no ok oyudo. Omiyo owacho niya Kenya duong' ten wich kuot ni ng'anyo mano luongni koro ochalo mana ka gima odwa bedo ng'anyo mar oganda Luo. Mani wich kuot ma wan wawegi waneno. Well, it's okay to kumano lore mani ti disruption of business. Mano wuok maler ne en Migori. Kata ka ji ojok ni ng'anyo wang'anyuru wating'o boke mondike gik moko obok mondike gik moko manyiso gombo mwadwaro to kwa disrupt ohelni mag ji nikech kaka nyoro kanye ohala oko ni maber Migori ng'ama hinyre jok ming'anyo ne go ni obedo Nairobi ka onge lit magiwinjo kata chiel. Omiyo wadwani mondo wachak bedo mariek wang'e niya over and above gik moko te ochumi chakore gi ute ma wadaki. Ero kama na nyesi mabende ng'anyo mopogore koro dhi nyime pacho kato koro piny owacho kotelne kod jatend piny mano William Ruto to wachang'o ahinya kaluwore kod ng'anyo mopogore mabende koro jatend miyo no luongo mana konyalo winjo gima na Ruto kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua nowacho kaluwore kod rombe mopogore mabende osebdo ka dhi nyime. Agenda Industrial Aggregation and Value Addition Park hapa Ramogi. Pesa ya kwanza ya kuanzisha hiyo jengo tunatoa milioni 100 kali ya taifa milioni tuongeze dhamana kwa mazao yetu yote na tuhakikisha kwamba pesa inafikia mkulima inatoshana na ile jasho mkulima ametoa kusalisha hiyo chakula. In the dying hours of the Uhuru administration, President Uhuru Kenyatta pushed the controller of budget through Yatani and is documented through WhatsApp messages to pay 15 billion shillings in 26 minutes. Money that we shall give you details of how it was stolen. Unfortunately, and I'm sorry to tell the people of Kenya, there's no maize almost everywhere in the world. Are you now saying that Kenyans should wait? Listen, I'm just saying. It is a difficult situation. It is 2 months ago, almost 3, when we gave people to import maize. And most of those people we gave maize, they are telling us wherever they have gone, they are competing with governments for the same maize. Unga was at 230. They never called for Maandamano. They were right inside the government. The President Uhuru Kenyatta said his advisor is Raila Odinga. He's on record. Raila Odinga never called Maandamano when Unga was at 230. Why is he calling for Maandamano when Unga is at 178? Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini,
hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele. Nyakora Mugajuanga mago jotend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto gi Rigathi Gachagua mabende en jalupne mabende oloso bende kaluwore kod ochumi mapachoka kanyakla kod ng'anyo mabende osebedo kadhi nyime. Winjo kanyo mana pach Gachagua bende nolose achiel kuom ginero mabende achiel kuom joneno magwa nalose ka bende wacho ni nang'o meni Raila nokong'anyo e kinde mag handshake. Sani Rigathi wacho ni nengo mara mano mag mok kuon inye nengo mar siling 178 mano kuwuok nengo mar siling 230. Ang'eni Beatrice ni selose kotendre kod okenge makama wachune thuolo Jared Kopiyo mar mondo mi otwake. Jared, ang'o manyalo timre ponono ni piny owacho othiro kata mana okorango ng'anyo mabende osebedo kata mana kadhi nyime? Ang'o manyalo timore? Ng'anyo madhi mbele biro bedo gi impact maduong'. To impact mabiro bedo go en mana mar thiro uchumi magitemo ni mondo gilosni. Nikech uchumi gero gi yore mang'eny, nyaka investors majo Kenya kata maoko kidwa chako handi moro ting'iyo ni trading environment chal nade. Ka en mamuol tiyepo, to ka en hostile tiwacho ni hapana, ok anyal nyumo pesana kama ok dhi miya ohala. Seche ma ohelni mang'eny oloro kata ok oyaw nikech luoro mar rumbi momako piny kata rumbi maluoro momako piny, iyudo ni koro pesa ma donengo bedi ma dhi gero uchumi no bedo maonge. Omiyo ana wacho niya, Joazimio njo keto gik mang'eny ma gigombo negi. Koro ok wang'eyo ni mane ma otelo ma kakolosi. Kaluwore gi pek mar ngima bende ochumi bende Raila Odinga chieng' tich ang'wen mar juma mokalo bende no keto listi mar gik moko 15. Kore mwakia ni gidwaro ni mondo gigi olosre te odiochieng' achiel kato ng'anyo bedo maonge, koso ng'anyo biro bedo nyaka gigi chieng' nolos te kata tikom na higni 5. Mana penjo Kopiyo Beatrice. Emomiyo wacho niya, kapok Mheshimiwa Beatrice owuoyo, awacho ni nyaka bed ni pok gi conceptualize gik magidwaro to onego bed giwacho niya ni ma gin gima nyalo timore immediately. Koro wadwaro ni mondo timre immediately kaeto ng'anyo rumo. To magi to nyalo timore hata after 1 year. Wabiro ng'anyo for 1 year, ka gino tamore rumo to pod wabiro dhi mbele gi ng'anyo. Mana kaka Kopiyo wacho ni wan gik mang'eny. To Kopiyo gik mang'eny gi chando jopek. Nikech nigi pek. Adwa na penj owadwa kaka ng'at mayo ni to bende oneno ila kata kaka William Ruto chiwo tije e Kenya ka, to tije gi gidhi ne oganda mane? King'iyo en ma Kipkemboi, en ma Jemtai, en ma Ruto, en ma Ng'awa, en kaka Jared Kopiyo omor gi mano kaka ng'at oganda. Nikech mano achiel kuom gik ma jatendwa mar Azimio wacho ni Kenya ok onego bed mana ni tije mang'eny mimiyo ji dimna kon chiel. Jared ing'e maber ni kata no mi jowa moko imiyo gi mana board, imiyo gi mana board member, imiyo wan be dak miye gik magine diang' bed mana ni jowa emimiyo gik machalo board. Anda feel ni mano kaka Jared mano gimonego concern, but aduoge gik mang'eny miwacho go. Jadend kweth mar Azimio nyocho wuoyo gik mang'eny. Achiel kuom gin cost of living, ariyo kuom gin overtaxation, machielo a one-sided security government mang'iyo mana konchiel. Nyocho wuoye kata mana weche mang'eny kata mana commissioners makaka idwa yier. Nikech ing'e ni Jared, wan e Kenya ka en marwa waduto. To kakoro idwa yier IB commissioners, to panel odhi oket konchiel madhi yiero
jong'ato. Mane gik mabiro chako kelowa e lweny mabiro. Tadwa chaka wachi nowadwa Jared. Owacho ni kata investors ok nyal biro e piny nikech hostile. Pod adwa nanuone ogandawa. Adwa nanuone Jared, Sharon, anuone ji duto te ni jatend Azimio nobedo ka wacho peaceful demonstration, peaceful protest, peaceful petitions. Omiyo mano ok onego ket piny hostile. To bende adwa nawach kendo ni Jared, jatelo kata piny ok nyal dak gi gik miluongo ni false promise. Gik matimore sani e sirkal en ni miyowa painkillers kaka jakom nyocha owacho, idwa no miyowa painkillers. Wadwa ni gigi kisolve gi once and for all. Adwa na nyisi kata an example konyo nikech dom pod warito dwe mar 6 nengo mar gas mogonyore no sesa. Warito kinindo kech sani wacho ni rito dwe mar 6 kibichiem. Kinindo kech sani in makech ok inyal nindo kech ni rito. To bende adwa na nyis Jared ni gigi omako piny te. False promises gi kata ma the hustler mane wacho. Ok hustlers go chandore magi jik moko to gine manyo waneno ka gi demonstrate Olkalau. Gine mane waneno nyicho waneno gi nyama kima ka gi demonstrate. Magi oganda te ma jakom wuoye ni mondo gigi kolosi to los ne jopiny. To bende adwa na wachi ni gigi ok dware jatelo mago kore. Niki ok abi timo, ok abi winjogi, ok abi timo. Ne kao telo mar piny ni mondo irit piny, mondo irit ji, ok inyal go agogi kiwuoyo kodi, nyaka iwinj jogi. Jakom wacho niya, until our voices are heard. Duondwa wadwa no winji nikech wan jo Kenya mondo jo Kenya obed maber. E penjo ma pod abiro mana medo penjo po nono ni duonda jo Azimio kata mna duondo ganda ma pacho ka ok owinji nikech kata mna kiwinjo jalup jatend piny Kenya kano loso gi jofwambo wacho ni ne giyudo ochumi karach pod gineno kaka ginyalo bero ochumi. Kweth mar Azimio wacho ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka japiny oyud fuong'ruok. Ang'o fuong'ruok ok oyudi ji biro ng'anyo higa maru mana ni Jared kapok wako yo matin odoche manyoro in achiel kuom oganda ma bende nwaneno kano dhi kar jatend piny Kenya mano kar jot ma jatend piny Kenya no dho chwalo weche mag dongruok kane gin moko kuom weche mano lose koso nudhi riwore gi duond bura mar UDA kaka giko ka jatend piny oluongi kata mo wacho ni koluongi to nyaki winj ang'o nyaki winj luong nyo luong ka mai piny luo mondo wadom monego bedi ing'eni mondo kel dongruok e piny to entry points samoro kotemo ni mondo tigi jotelo moyier to jotelo moyier go ka gisewuoyo kawuono to kiny chako lokore ne ok wawuoyo jomoko wacho ni wane wadhi chiko mana itwa gi ing'e gima timore kapok abire wachwa mar romo manyoro Beatrice wacho gimo kama important ni miyo ji tije e sirikand Kenya Kwanza ni oyiengore konche molo konde moko. The truth of the matter enia ka idwa ni mondi embrace oganda mondi tigo to oganda mi embrace go ema telo mag gi wacho ni ogiri recognize ni jatelo mar piny inere kaka dangi ti kodgi emo miyo tabu magi wacho ni tiere in giwegi kelo gikwedo ni ng'anyo ok noyier go ganda ng'anyo ok jatend piny to pod gichagi wacho ni tende ma ogi recognize ne magi dwani mondo obedo ketie oganda mag luo gine magi ketho to gine magi wacho ni gine dhi marach omiya no wacho niya nyoro kaka nyewa bedo kanyo nyewa bedo kwa wacho niya president oseyiero dwa tiyo oganda te mag piny kiro dwa ni mondo dongruok okel machalre to president kaka jatend piny dwaro ni mondo bed gi jotend piny mondo okonye identify projects kaluwore gi manifestos mondo nyalo implement on the ground. Mago are some of the areas manyoro kaka nyalo bedo kanyo nywa canvas nywa neno kaka wanyalo keto oganda luo mondo oti kanyakla gi sirikal mondo support programs mag sirikal. Ero kama na ina mar mondo miaka mana yo matin kwa duoga ngeni wantiere gi thor weche mopogore pod wantiere gi dakika madirom 40 mar mondo mwatiek twak makama ne korom ga juwangi kanyo ina mar mondo miaka yo mokwongo e twak chendo mar mbaka oromo ka duogo ote ka wonano ka uoro ote mathoth ntiere joma siro ng'anyo madhi nyime ntiere moko mok sir jomok sir bende ochiwo gimomiyo nok gisir ng'anyo makamago aduogo mar mondo miasom gi kik di maboro.
Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Ngombo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da yotia. Karo masachi hoteli yeye. Nera roti. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Ramogi ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar poko pogore nyaka Ramogi biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapa hivi sikukosa kutoa kama katasika gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kama utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gimoro maracho timore. Anaparo ni mama uonena. Anapora kadojo mana irumne. Bani. Chal ka gima jokwo godonje odwa kae. Nyakoro Ramogi dakika 19 tok sang'wen mar okinyi machiegni okang' mar 2 wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo mana kaka inene wang' jowi mari kanyo. Thor wach ma wantiere godo en ng'anyo kod ochumi. Mana kaka pile chenro mar mbaka oromo bende wajotudre kod reporters magwe kor gwenge mopogore opogore ma bende nyiso wa pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Gisani adaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Ali Beach ma bende oseikore mar loso gi jopiny kaluwore gi thor wach. Ali hanini yo makare ichio nade jopiny wachango kaluwore kod ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pachoka. Erokamano ahinya Sharon, wiji makare kobira achiel kachiel e boma ma Homa Bay kaendi kama udaloso kod jopiny kaluwore kod twak ma kawuono wan godo e mbaka oromo e Ramogi TV kwang'iyo ng'anyo kod ochumi. Riwruok mar Azimio osebedo ka dhi nyime kod bago ng'anyo margi e counties mopogore pacho kaendi ka giseyo telo mar Kenya Kwanza kod bende ng'uro kaluwore kod ochumi masani koro kethore marach mokalo e pacho kaendi. Kendo an ka kod mokum jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi ma odwa ng'iso wa pachgi kaluwore kod ng'anyo ma dhi nyime
pacho kae to gin to giwacho ang'o bende gisiro lwedo ng'anyo mar riwruok mar Azimio osebedo ka dhigo nyime mar kwedo piny owacho ma jatend piny William Ruto kod bende ng'ur kalure kod uchumi mar Kenya masani koro oidho malo mapek mokalo e pacho kaendi. Achiel kachiel abiro chako kod speaker mar bunge la wenye inchi county ma Homa Bay kaendi Walter Opiyo mabiro nyiso wapach ni to en kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi oneno nade kalure kod ng'anyo masani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime mar sundo jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod piny owacho mare e wi ochumi masani koro okethore pacho kaendi. Speaker achiel kachiel machini Ramogi TV biro nyiso ne to in kaka achiel kuom jogo eko makeno ratiro mar oganda county ma Homa Bay kaendi bende isiro lwedo ng'anyo masani kodhi nyime to en ang'o gino ma udwaro mondo timre kalure kod gigo eko masani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime e piny Kenya kaendi machiegni. Erokamano ahinya Bwana Bich Ali, an iluonga ni Walter Opiyo, an speaker mar bunge mar jopiny ma Homa Bay ka, kendo galuora mare gi oko mare. An ajiwo kendo asiro ng'anyo e yo mamalo kabisa. Ng'anyo en gimoro mosekonyo pinje molony kabisa, to gi pinje ma ok olony minyalo yudo kaka koro Kenya lony kadhi nyime. Inyalo yudo ka jomoko biro wacho ni en ok ong'any. To ng'anyo ok tere ng'ato, ng'anyo ok chiwe pesa. Ng'anyo en iwuok ni nitie gimoro mochwanyo ji mang'eny to kendo chwanyi. En gimi wuoke mok goli ni dhi ng'anyo. Omiyo amiye lwede yo mamalo kabisa. To mokwongo tik. Ng'anyo ni e constitution mar Kenya. Kendo kifungu mare en 34 mawacho niya ni ng'ato ka ng'ato ni kod ratiro mar chokruok. Kaka wachokore ka pile. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar demonstration, wuotha ma koro udagi, mang'ise ni inyiso gimoro marach man chien. Kendo gimoro man rach man chien no, jok matime nitie, matime gi pier madongo. Koro kowinjo ni ji ng'anyo, kendo giwuotho, to gibuok, to ok en ng'anya. Chik wacho ni ng'anyo en ibedo maonge gi silaha e ofukuni, ibedo maonge gi beti oko, ti ng'anyo ka in gi lweti nono kaber to ka otambi twego dhogi karach kabisa to wuotha kikiwuok ng'ato titing' gik miluongo ni masomo mabango mawacho ni kama ma emomiyo wang'anyo to maeri an go ahinya nikech kata tarik 17 gik mating'o gi magi barupe mag ng'anyo jobunge no osemiya okay, jopiny be osemiya okay ni watim ng'anyo asetimo kata kenda kendo kitime kendi to onge kitabu. Bende an ka kod achiel kuom jodak ma Homa Bay ka biro chako gi nyingi ting'iswa ni bende siro lwedo wach ng'anyo masani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime mar kwedo piny owacho mar jatend piny William Ruto. An gi nyinga iluongo ni Polo Swago. An wach mar ng'anyo adagi kabisa kaluwore gi yumi adage 207 oyuda Homa Bay ka. Osiepna miluongo ni Bob Aruji nogoge bunde dho stage kacha ne achiel kuom ng'anyo. Ne dreva mang'ongo mane riembo gari kawuono ok nya riembo gari yware gi chumbe. 2017 wang'anyo Homa Bay ka. Jomoko nogoge bunde pok giyudo ratich nyaka sani. Kulingana gi chik mar ng'anyo mar Kenya to yiene ng'anyo lakini an Paul kaka Paul adago wach mar ng'anyo nikech onge gima wadhi yude ng'anyo ni. Kiwacho ni chik te ni ochumi tek. Iga mokalo ne wariedo gi kobe kwadhi e fuel. Ndalo go dak ne luonge ng'anyo. Ndalo go bende piny teka oduma ne bechene ni malo, mogo bechene ni malo, sukari ne ngire ni malo. Omiyo weche moko mag ng'anyo madhi siro jomoko 2-3 madhi winjo ber mar ng'anyo. Nikech sama ji dhi ng'anyo jomoko dhi kawo advantage malut gige ji, jomoko dhi dino ne ji e yo, jomoko dhi kwalo ute ji. Omiyo an wach mar ng'anyo adagi kendo akwede yo mamalo. Erokamano an ka kod achiel kuom jodak ibiro chako gi nyingi ting'iso ni pachien ang'o kalore kod twak mang'iewo e ng'anyo kod ochumi mar piny Kenya. En paro mane ma in go kalore kod twak ma kamano? Gi nyinga iluongo ni Tom, ajadak ma Homa Bay County. Tatemo wacho ni ng'anyo ma jogi wacho ni an I don't know the meaning of it. Nikech ka wacho ni mo ni malo, moyande ni malo kan uru president. Sani mo chako duogo piny. Koro ok ang'e ni ang'o miyo usando Ruto. Nikech Ruto tiyonwa matek mondo mwabedi sama. Sani koro wado ng'anyo nang'o, Raila ok nyabedo president sani. Mondo akombo jopiny mondo obede tuch achiel, wami Ruto tich mayot mondo gernwa affordable housing Homa Bay kae, mondo wadhi mbele somewhere. Koro ni ka pile ka ng'ato watimo gimoro ng'ato ng'isi ni dhi ng'anyo to Siaya ogerore, idwa ng'anyo to Kisii ogere, Homa Bay ka to ok ogere, wan wadhi ilum. Jodala weuru ng'anyo. Ok bi konyi tiji kimanyo pesa many pesa ni idhi pidh godo nyithindi. Tafadhali.
Bende adire ni ochumi wa piny Kenya okethore kendo nego gik moko dhi malo. Ng'eni achiel kuom jogo eko ma samoro tiyo matek Homa Bay kaendi. Bende aneno ka ngima mar Kenya masani endi owinjore gidago kaluwore kod chenro mag ngima masani koidho malo. Kiana wacho ni value mar pesa moidho but ochumi to mana ne ile tu. Onge chieng' buongi sana ochumi omedre to ji chiemo ji nindo ji nyalo timo everything. Uchumi ni ile tu, value ndio imepanda, value ya pesa. So fanya kazi, fanya bidii na upate pesa na ufanye vitu zako, uende upeleke watoto wako shule. Inpachi nango kalo ko twak modhi go nyimo kinyi an mokwongo iluonga ni John Okeyo, an jadak ma Homa Bay. An mokwongo akwedo ng'anyo na okang' mamalo kabisa. Raila kadwa ni mondo Kenya obed maber, omany kaka onyalo bedo piny gi Ruto mondo gi los weche monengo gilosi. To wach mar ng'anyo ni to wadagi okang' mamalo kaka japiko, ban kaka japiko ma Homa Bay County wadagi ng'anyo ni, kech ng'anyo ni onge wala madhi nyuolonwa. Raila dwaro mana iye kende, ka wang' oseluonge obedo kanyo, omiye gimomiye. Wan dhano 8 million manoko ombulu ne William Ruto gi pod wadhi dong' mana kwadenyo. Koro miyo wakwedo ng'anyni, ok ng'anyni okang' mamalo, ng'anyo ok wadwar. Raila oti matek omany pesa ne monyalo konyogo familia ne. Gimono oketo e ng'anyo to nyithinde to tero yala, moko pogo tero kuonde motere. Oket nyithinde ka kuongo tel mbele ka bakidi to wabro luwo bang'e. To gimoro ni luongo wa e ng'anyo wadagi kendo ok wabiyie. Sharon ma mana moko kuom paro ma jodak e kaunti mo be kaendi golo kapok aduoke achiel kajile studio mana matin ono biro nyiso ni to pache nang'o kalore kod twak modhi go nyime ng'anyo kod ochumi mar piny Kenya. Hello, Ali Abich, erokamano kuom nyinga iluonga ni Calvin Sodiwuoro Odhiambo, Jakarachonyo. Adak Homa Bay ka kendo an jatiche, agojua kali Homa Bay ka. Ali Abich, ng'anyo to ok wayie sani. Sani ochumi oidho. Sani ochumi oidho ma oduma gorogoro achiel siling 200. 200 koki afford oduma gorogoro achiel. To mondo mi idhi e chiro kacha sani, ngima tek malich Ali Abich, ma ng'anyo no to sani ok wane ka nyalo konyowa gi sani sama piny ochopeni. Ngima tek yawo jokanyanam. Akwayou kamoro amora munyalo winje duond ni. Ji odhi e puothe sani koth chwe. Nyasaye nokonyowa koth chwe maber. Wadhi e puodho wapuro oduma mondo mi wabed gi chiemo. Mano e gima nyalo konyowa gi sani. Ali Abich, erokamano. Erokamano ahinya Sharon Ong'aw. Mano mana moko kuom paro ma oganda jo Homa Bay kaendi golo kalore kod twak modhi go nyime e Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo ng'anyo kod ochumi. Riwruok mar Azimio osebedo kadhi nyime kod ng'anyo margi, kendo mano iwinjo achiel kachiel kod paro ma jodak e kaunti mo be ka igolo kalore kod ng'anyo masani koro riwruok mar Azimio la Umoja dhi go nyime e tung Kenya mangima. Sharon Alabicha winje yo makare kendo rakwane nyakom dhiro paro maket kod mano e county ma Homa Bay. Nyakora mga juange winjo paro mopogore kawuok e county ma Homa Bay. Jok masiro gi jomok sir ng'anyo mopogore oganda osechiwo pachgi ali wagoni erokamano. Katika mano e kind thuolo mar dakika 30 modong' ne ang'eny wasebedo kwa lose ng'anyo kaber kata rach ochumi othiro e yo machal nade. Gisani adwani mondo walokane tanga matin. Kaluwore gi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime, ng'eni Beatrice ne sewacho gimomiyo ni ng'anyo ber, ng'anyo ka ji ong'anyo oka samoro duond jopiny inyalo winj. Nitiere achiel kuom japiny e kaunti ma Migori ma bende nowacho ni gisani koth chwe. En ang'o minyalo tim? Ka niwinjo kramna twak mar jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ne wacho ni piny Kenya ok en achiel kende kuom pinje ahinya mantiere piny mangima ma bende yudo pek mano mar ngima matek. Ni jokramna ka Gachagua bende wacho kramna bando manego bed ni giore pacho ka ng'ikruok mopogore mano wuok. Dong gisani koro walose kaka oganda onage wanyalo yudo konyruok. Ang'eni ng'anyo mabende osebedo ka pod dhi nyime kapok ngima ombekore. Ahinya kaluwore kod ng'anyo maket kod magi. Wan kaka oganda Luo wanyalo timo ang'o? Koth sani osebedo ka chwe kata mana sani nyisa ni kaunti ma Kisii, kaunti ma Siaya koth na chwe kata mana odiochieng' ma kawuono. Wanyalo timo ang'o mar mondo mi wapidh cham, wapidh olemo, wapidh alode mar mondo mi wayud fuong'ruok e kinde mabiro. Nikech kata mana sani kwayuak e pek mar ngima dong en mana chiemo mwayuakne. Gisani kapok awinjo kata mana pachi Beatrice gi Jared Kopiyo. Antiere gi Mariam Abede, kaunti ma Kisumo, jasiasa mano MCA mogwel. Mariam kinyalo mana winja, oganda wanyalo timo ang'o? Ng'eni ng'anyo nitiere, in kaka Mariam akeni siro ng'anyo mosebedo ka dhi nyime kata ooyo. Inyalo mana nyiso pachi gi kaka dongruok mag oganda magwa kaka nyalo bedo. Aparo ni Mariam okwinja e yo makare. Kono salose duonde wabiro bedo kwa tudre kode achiel kachiel. Beatrice, pachen mane kaluwore gi paro makamano? Adwani
asir kanyakla bende gi jok mosechiwo paro gi paro michiwo ni kaka oganda tijewa to nyaka dhi mbele. Koth chwe sani, jothurwa mondo pur, jopurwa mondo kom, jopurwa mondo ng'i kaka nyalo yudo chiemo. Mane momiyo wajiwo nyaka sirikandewa mapiny e counties ni mondo ne ni jothurwa oyudo kodhi mowinjore. Kendo apuoyo ni e county ma Homa Bay nyocha waseneno ka governor gi deputy governor otelo ka gichiwo kodhi ne jopiny mondo jopiny obed gi kodhi mowinjore mondo pur. To adwa ni counties odhi mbele moyud ni jothurwa kaka puro gibed gi extension officers maluwo kaka ipuro kendo makonyogi e yor kothe manyalo konyogi. Omiyo wasiro ni jothurwa nyaka pur, gipur kendo gipidh cham manyalo konyogi kendo cham mopogore opogore. Jothurwa dhi kata e horticulture, jothurwa dhi nyaka cotton gini miwacho mano asiro. Sharon, adwa na wachi ni kapok wadhi mbele be gi mano, awinjo ka jaloso Homa Bay Paul owacho ni odagi ng'anyo nikech osiepne moro nogo gi bunde ndalo moro. Adwa na nyis Paul to goganda waduto ni ng'anyo masani pod anuoyo ni en ng'anyo ma peaceful. The peaceful demonstration, peaceful boycotts, peaceful petitions. Omiyo kage ng'anyo in a peaceful way, to police onengo tichne marito jopiny sama gi ng'anyo tok mar inyogi. Ochako wacho ni jamachielo wacho ni wami Ruto tich mayot mondo okonywa otine jothurwa. Nyaka sani dweche manyo wachako onge ng'amo tamo Ruto tich, emomiyo wawacho ni owe promises kaka president koro nyako ti. To benda dhi mbele adwa na chaka le gima nyawadwa Jared Kopio wacho sama ne gidhi e State House nyoro ni no luonggi. Nyocha uneno ka Rigathi ni interview Rigathi nyocha wacho to kakoro jotelogo okwagi ni dwa biro. Jomoko biro godiechieng', amor Jared Kopio ni une udhi godiechieng', jomoko no wachi ni dhi gotieno. Gima ng'ato timo gotieno king'e ni jatelo idwa dhi limo State House mano kar jopiny tidhi gotieno nano. Winjo gima na Jared wacho ni nitiere jotelo moyier bende nwaneno chiko mano dhi State House mabende nyaka sani pod jopiny kata mana josiasa pod seyo. Jared gini mana jotielo mabende ok nie kom gi sani gine makoro na gidhi alanga. Tadwa paro ni Sharon ni kata jo ODM nodhi gotieno, but gima Rigathi ne wacho ni jomoko be dhi kapondo, jomoko be dhi gotieno, jomoko gima temo wacho ne Jared Kopio ne jopiny gi jotelo mamoko samoro broseo. Gima adwa wacho ne Jared en niya, en owacho ni no luonggi. To kaparo Rigathi no wacho ni gin mane gimanyo. Koro mano gik moko ariyo. To be gima adwa paro ne ogandawa ni kata mago timore kik waol gi struggle mane wachako chon, kik waol nikech kata ndalo mane imanyo independence ne nitiere jok mane uso piny. To kata sama ne imanyo multipartism jomoko ne uso piny to jogogo emoduogo mo benefit from multiparty. Ero kama na inya wewa winjane na Mariam Abed. Mariam kintere county ma Kisumu agoni mos kuom ng'ikruok mar duol mabende nobedo kanyo. Okwongo monde akene kisiro ng'anyo kata ok isira. To ponono na kisire nang'o mani sire. Bendi paro nosechopo kinde makoro kaluwore gi pek mar ngima. Oganda mapacho ka hinya onagi nek beni warago kata mna yore mamoko e kinde makoro ng'anyo timore, pek mar ngima nitiere, koth sani bende chwe, sani kodhi mbolea bende nengo nofuong're. Oganda magwa nyalo konyore nade Mariam? An chunya parona ni ng'anyo ok bi konyowa kama koro wachopeni. Kane wang'anyo to nonego wang'any tarik 5 Septemba, to nonego wang'any kendo tarik 15 kane oland results mar yiero. Lakini nikech wan wafuasi mag Baba Raila Odinga, we usually say ni Baba knows best. But kata kamano, kama koro wachikoni, we need dialogue going forward. Nikech uchumi rach, nyithinde wa ok nyal donje school, wadwaro ni mondo wapur, serikal bende wan goma tich chal ka gima dwa tamo. Koro iyudo ka japiny bende en confused. To kong'e ni odhi koni koso odhi koni. Koro bagni mang'eny nitie. Lakini kinyalo yiena mondo awachi awuog outside ng'anyo. An personally kaka Mariam Abed ma
I pride myself a bedo follower mar Baba Raila Odinga and even a student of his politics. I feel ni gimanyo timre yiero mar higa 22 ni no konego chako timre kendo to osetimore, lakini kata kamano wabende nyaka wabed piny mondo wapenjre ni ang'o momiyo gini nyocha kotimre kendo, nikech kane babo Ramogi uru magimosore an kaka Mariam mane ng'anyo mane chamo tiaga sendara namor nikech chunya ne parona ni mosruok mar baba gi Uhuru ne dhi kelo break e wach mar electoral malpractice ma wasebedo go ever since 2002. In fact aparo ni Kenya kae 2002 kende mane wayiero mane onge koko. Koro kana neno ka ok ne watimo electoral reforms which I felt ni were more important than anything mano obiro gi handshake to no gwenya matin to litna ahinya nikech no kang'eyo ni higa yiero mar 22 kendo ni nyalo mawa kendo ne pod wanyalo chako dhi e ndara to pat higa mar 2017 bende no mawa. Winjo kata mna pachi matuta hinya kaluore kod ng'anyo mabedi nyalo bedo ni rocho kata mno chumi mapacho ka adhene achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama bende ng'anyo notimore odiochieng' manyoro. Adhi tudra gi jafwambo marwa George Juma par ni odiochieng' makawuono bende romo mano mar 11 mar Elreb bende chakore okinyi makawuono e kaunti ma Migori. Juma kinyalo mana winja achiel kachiel ang'eni intiere romo mar Elreb nyaka sani jotelo osechopo koso oyo? Erokamano winji makare kabende kinyalo ng'iyo toka kanyo ntiere chenro makare koro dhi nyime to ni romo ne mar 11 mar Lake Region Economic Block. Romo bende koro okelo counties 14 ma bende koro okelo gima dhi yore mopogore opogore. Ka bende thoro maduong' mar romo ma higani en kaunti kod ng'iyo kenge makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod loso mwandu e nam kata blue economy. Ka bende mago modhi mi pek ahinya e romo machal kod mae. King'iyo chien kae welo mopogore chako donjo ka bende nyasi machal kod mae igeno ni kar boro modichi makawuono idhi yawe yanga kod jakom mar riwruok mar Elreb Profesa Katangi Anyang'nyong bende jakom mar Elreb ni. Okinyi makawuono wantiere kod wel mosedonjo kendo ne mondo koro wakaw thuolo mar ng'iyo to romo machal kod mae thoro mare maduong' en mane, ang'o ma japiny onego ng'i, tang'o modhi konyogo japiny e giko mar romo machal kod mae. Miya thuolo mondo koro awuo kod jagoro maduong' mar kaunti ma Migori mar ng'iyo ni to nyaka sani chenro chalo nade to ang'o monego oganda koro gin. Jagoro adwa ni mondo ano ka chenro dhi makare kendo ikruok nitie motelo ne yawo chenro machal koda mae. Ang'o ma oganda onego gen e romo machal koda mae? Erokamano George. Romo makawuono ni nigi ohala mang'eny kuom jopiny nikech mae kama idhi wache weche mag chenro mag pith mag pur kendo e romo makawuono ni wan gi governors 14 mowuok e pinje mopogore opogore. Koro kata weche mag thieth idhi wach kawuono mondo mi wang'i kaka thieth nyalo bedo maber mondo mi jopiny yud kaka gikonyore. Iyudo kaka Migori waka ka ng'ato dwaro kata CT scan yore mag thieth kata MRI nyaka dhi nyaka Kisii kata Kisumu. Koro tok ma wabro yudo jok manyalo invest e kaunti ma Migori ka mondo mi weche machal kamago riere. Machielo weche mag blue economy tiende ni mwandu miyudo kowuok kuom nam ibiro wach ka. Weche mag mining matimore nyatike kidam idhi rieka mondo bede yo makare mondo jopiny oyud kaka nyalo yudo mwandu kowuok gima wuok e lo. Koro romo ni nigi benefits to gi advantage mathoth ne japiny. Awinjo kituomo weche ma odhi kelo ber. Maro mosebedo kuom higni 10 mokalo, ma koro mar 11. Kaka kaunti ma Migori bende nitiere chenro mag dongruok ma bende waseyudo ka okalo kuom chenro ni kupoge mwada wuoyo odiochieng' makawuono. Wachno en ayanga ni mae mokwongo ma chenro makelo governors 14 moa e counties mopogore opogore romo e Migori County ka for the first time to ok ni romo no ok osebedo katimore. En ni chien kanyo cha nocho poko nyalo timore to kanyo governor wa manyien Dr. Chila Yako donje telo to nyo tudore governors mamoko makoro wan gi gima chal kama e Migori ka. Koro gie sani nitiere weche mang'eny ma tokma yath
ni winjo kaka jakom kendo president mar LREB nowacho gokinyi Professor Nyang' Nyong'o ni weche mag thieth to gi weche mag yath sani dhi ter through gimiluongo ni drones. Teno kocho ni nyaka idh mitoka kata chono nyaka iriemb idh apiko kidhi manyo yath. Yath inyalo kelni nyaka kuma intie kaluwore gi technology manyien masani miluongo ni drones. Wach machielo en sugar industry. Sugar industry ka nitiere kaka ji chunygi nosejok moweyo pur mar tiang' kaluwore gi ni puro to yuto ok yudre yo makare. Koro tok romone chenro dhi ik maber ma japur nyalo yudo hakine mowuok e loche mowuok e lo moyude sama owinjore mobed gima nyalo konyo. Machielo en e yore mag education, culture and social services. E gwenge ma Kuria kocha nitiere weche mang'eny matimore. Ok ang'e kaka dang' awache gi dholuo to wach mar FGM miluongo ni female genital mutilation magolo nyithindo manyiri mapod tindo e sikul idhi rie kaendi mabed makare to kod mamoko. Kwatieko adeno ka bura makama oluongo jotelo madongo dongo. Ok ang'e ne LREB ka oganda ma japiny ma e kor gwenge ji mang'eny ma pok owinjo ler mar LREB ni. Be wando pach oganda samagi? Pach oganda wando kabisa kendo kuom sani kaka government ma Migori ochiwo registration ne jopiny ma Migori ka mang'eny ma link na bro mi mondo mi kene jopiny ma ng'ata madwa biro ka nyalo biro kosechopo to register maber kendo registration fee governor Ochila yako oduoko nyaka nono mondo jopiny register obi odonje plenary ka owinj kaka chenro gi chalo. Nitiere county assemblies mang'eny moe county assemblies 14. Nitie ministers 14 mag thieth mag agriculture moe gwenge mopogore opogore. Gwenge mopogore mawachogi gin gwenge ma Kericho, Bomet, Busia, Bungoma, Kisii, Nyamira, e riwruok no jotelo go te okelo county assemblies gi bende mondo mi ji oriw paro kanyachiel mondo wayud ni to de kony japiny e yo mane mondo mi ber mantie Kericho kocha wayud koni mondo bed maber manyalo kocha be gol ka go kono. Koro benefit out of this summit mabro ka e dalario ma summit Migori kae. Erokamano joro kinyalo winjo mago lero bende koro mar county Migori bedo chieng' ma kawuono bang' yawo chenro machal koda mae mar twak mokum to ok bende kodhi bedo en motende kod sekta no mar niang' kama bende jotak kembe mopogore opogore county ma Migori kod oko mare koro luongi kama bende koro gidhi twak kod oganda e yore minyalo bergo sekta no mar niang'. Koro pod wantie kae mar mi mathoth ka otende kod chenro ni kata romoni ma bende koro borumo chieng' tich ang'wen mar jumani. Erokamano ahinya George Juma wawinje yo makare nyakoro mgejwang' mane jafwambo maro e county ma Migori George Juma ma bende mar LREB ma bende ochakre yango romo ma bende biro bedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo adek biro bedo ka rumo chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Kaduogi mane twak ma bende wantiere godo ka dakika neno kwan godo matin ne 15 mar amina mabiro chako kodi gisani nitiere milome ma bende odonjo mano jotelo e kaunti ma Kisumu jod bura mag Azimio kotelnegi kod jalup gavana e kaunti ma Kisumu Matthew Owili bende gisani koro milome magichiwo kinyi makawuono en ni ng'anyo mamuol ahinya kaluwore kod pek mar ngima biro kendo chak duogo kendo odiochieng' makinyi e kaunti ma Kisumu. Wang'eni ng'anyo makamana gibedo godo chieng' tich abich mar juma mokalo koro gwacho ni odiochieng' makinyi kanyakla kod chieng' tich abich mano mar jumani kaunti ma Kisumu gijiwo oganda mar mondo giwuok oko kar nyalo margi mar dhi e ng'anyo. Kene Mariam kaka MCA mogwel e kaunti ma Kisumu bende ni wuok oko e ng'anyo mar chieng' tich abich to bende yikore ne ng'anyo mar odiochieng' makinyi. An kaka MCA mogwel rule number 1 en ni nyaka walu chik mar party leader to party leader wanyocho wacho maler ni ng'anyo is the way to go nikech sirikal manitie sani otamore dialogue. Koro kata bed mana ni chunya nyalo bedo gi pek moro lakini kaka MCA mogwel gi ODM ma bende en jalup Raila Odinga kina wuogi kendo kinyune na ndara nikech samoro ng'anyo ema sirikende wagi osebedo kawinjo. Anyalo paro kata kane wadwaro 2010 constitution was a game changer in our governance system ne wayude through ng'anyo. Koro kababo neno ni electoral reforms
be kama koro wachiko ni ng'anye madang kele to mana kaka wacho ni wan wawacho ga ni baba is always right. Koro an kiny nena mane ng'anyo. Makoro in kata mna kaluore gine Mariam ka kiloso in teme atima kaluore ni ne duond bura mar ODM ok teme kaluore ne dwaro donge koso kaki wache. Ok ni kaluore na dwaro ing'eni nitie gimoro miluongo ni divergent opinion ma anyalo bedo go as an individual, but again sama watimo gimoro kaka Kisumu County Assembly ma 147 MCAs, ODM is otingo 46 of us. It's an entirely an ODM assembly. Koro nyaka walu chik ma party leader wa. Even though I feel ni watch mar electoral reforms and gima onego wabed very intentional about it, we should give it priority ma ok ni obete mana bang' yiero kane gombo mara. Na nyalo gombo ni mondo wabed very intentional about solving social injustices, machalo gi electoral reforms, mana feel ni jatend piny manyo wene jatelo modonjo sani. President Uhuru nisho timonwa malit kabisa. Nikech eno owuon nong'eyo ni IBC marwa no chido, ochako weyo wadhi e yiero gi chairman mar IBC ma Supreme Court no yudo ni ok nigi dignity ma enough manyalo timo elections. But okang'eyo ni ang'oma no chako timre momiyo Uhuru kane ywak mababo yie ni kara wadog chien mondo itiek tiji to wakel reforms mondo wang'ni yiero bed maber. Okang'eyo gima no timre lakini rachna nikech na feel ni handshake ne onego solve electoral reforms. So one kaka ODM, we are known for democracy. There is no way manonego wachak wadhi yiero ma 2022 gichebukati. Especially that ni court mamalo molo courts duto no yudo ka Chebukati has no integrity to run any election. No nego Chebukati dhi, no nego wakel electoral reforms, no nego waluo IBC. Lakini no kotimre baba gi owadgi ma former President Uhuru ong'eyo gimomiyo. Lakini koro kama wachopeni, I feel no bro bedo even worse in 2027. One situation where if nothing is not done, and I'm talking about electoral reforms, I wish we were very intentional about it. Wabro bedo gi Rais Ruto kendo. Ruto bro wene Gachagua. Gachagua bro wene Jalango. And then the terrible chain continues, where one Guinea presidency continues to revolve around two ethnic groups in a country of 43. In fact, Sharon, if I can go out the topic, an kana nyalo yudo thuolo gi baba wa mohero Raila Amolo Odinga. Anyalo nyiso baba ni while we are fighting electoral reform, why don't we also bring laws manyalo kelo gimoro miluongo ni rotational presidency? Nikech okwanya dak e piny moting'o kabila 43 to ni presidency ko Rift Valley to dog ka Central, ko Central to duogo koni. Why can't we introduce laws makelo gimoro miluongo ni rotational presidency? The Kikuyus have had it, the Kalenjins have had it. 2027, let's give it to another tribe other than the two dominant tribes. But koro mano to mana pacha. Ero kamana inya mano pachi kanyo nyakoro mgajwang bende ka sa bende ringo matek gisani abiro chuonu thuolo mogik mar mondo mi wach pacho ahinya kaluore gi thor wach ma bende wantiere godo. Jared Kopio dong dacha kodi pachi mogik kaluore gi thor wach ma bende wantiere godo. Chumi ng'anyo kod ochumi ng'anyo ema nyalo resowa koso oganda onage nego wapar weche machielo. Kapok adhi e mipenjalo an gi issues adek mana mapiyo madwana aketne ogandawa. Awinjo ka Kisumu olando ng'anyo as a build up to 20th. Anyalo wacho ni kochuno ni nyaka ji ngeni the messaging is also very important. Kar ng'anyo kuwacho gik ma ogombo no losi to ji ng'anyo ka wacho ni Ruto must go to kendo giwacho ni gidhi State House. Kora kane gidhi State House gidhi golo Ruto bondo gato bedie kom. You know, wawe entertain jogewa. Wakoni gi adieri mar wach. Adieri mar wach ni for 6 years Kenya osebedo kaniga gi democratically elected leaders. And okwanya tiyo gi extra legal means mondo mwagolgi. Kage watemo mano ber kabisa to giket ni jotelo mono yier gi kuragi. To gimogwel machalo nyaminwa Beatrice obed mbele kagi wuotho kagi dhi State House. To kigi ket kijende wa nyithindo matindo ni dhi State House to wang'e ni the result is obvious.
Nigeche onge in the history of this world. Na jimose wuodho ka the State House ka onge consequences. Mono mokwongo. Mar ariyo, awinjo ka gima ni ka kabisa man mbele en wach mar electoral reforms. Kidhi kata chiene clips mag media houses. Na wacho ndalo manwa chiko yiero. Chon kabisa. Nito ang'o momiyo wan excited about deep state. Dakwa wach mar electoral jinemon nigeche ne wan gi deep state, ne wan gi whatever system and everything. Because there was no need for us then to have electoral reforms. Electoral reforms kwa wacho Kenya ka wanyakwa wachigi ka wang'iyo ni ok en about presidency kende. Nitiere nyaka many areas. Wan ka gi ward reps, wan ka gi wajumbe, wan ka gi governors, wan ka gi senators, wan ka gi women reps, and many other seats. Kunde mantiere a lot of injustice. Kapok Azimio owacho wach mar electoral injustice in terms of the presidential seat. Nyaka wabed very particular and very deliberate. Wawach nito jok mose kosnegi kaluwore gi nominations mag chama. Jok mose kwala adara during general elections e kombe wa pingi. Gita ngombe wach gi ok wachi. Ki kwaket ni electoral by the time waketo ni electoral injustice kwa watch about presidency, we have missed it and we will not solve any problem. Lastly, one can give the issue of dialogue. Kendo wanyamino Miriam will capture very well. We need dialogue. And I think the country, yes, the country, nyakakuro chak explore avenues mag dialogue. Kikwa ni kaok need to dialogue. Dialogue could even be within the structures might exist, like parliament. Which is okay, but only the best way is to use existing structures, kaka magbunge, mag committees magbunge, to give other avenues. Mondo gipet godo yuak mantiere mondo losi. Aparo ni mano gima nyalo wacho. Erokamano Sharon, awinjo ka weche mang'eny wachi. Mokwongo adwa sero gik ma Azimio wacho ni gigo nyaka duol makedo gi ratiro mar piny. The Kenya Human Rights Commission nyogolo report gi mawacho mana ni siasa ni pek mar piny nyiso ni rit ok ber. To kendo ne giwuoye ewi weche mang'eny kaka sirikal masani tiyo gi pesa mang'eny e tij rito fees. 80% due fees to 12% kende ema dhi e dongruok. Chal kama emomiyo pek gi wawinjo nikech gitadwa kendo dhi katieko tawacho niya. Awinjo ka Jared osechako buogowa. Tadwa nyiso Jared ni ong'i history mar jakom Baba Raila Amolo Odinga ni to be otiyo gi buok. Awinjo ko wacho nwa ni kwadhi tarik 20 kwadhi e State House kopo ni wadhi twaket jotelo mbele. Adwa nyiso Jared ni wadhi telo mbele te orito odiochieng'no to wacho no ni there is consequences. Jared adwa nyiso ni buok makamago osebuogo Raila mang'eny to onge gik magitimo. To mogik ta wacho niya Raila wuoyo e kaka duond jopiny. Omiyo Raila otieko ka wacho niya sama nyocho somo gigi ni watimo ng'anyo nyaka chieng' moro duondwa winji. Ere pek ma duondwa, ere pek mabedo mamiyo duondwa ok nyal winji. Ta winjo ka Mariam wacho electoral reforms. Ere kaka wadhi bedo gi electoral reforms Jared ka the panel moyiero madhi yiero IBC en mar Ruto te. Matiende niya kanyoche wan gi Chebukati adek sama nyo yiero e 2022. To ka panel emo dhi moyiero to wadhi bedo gi Chebukati 7. Matiende ni gima dhi wuok e yiero no waseng'eyo. Emomiyo wawacho kaka jo Azimio wang'anyo mamuol ka wawacho gik machando jopiny nyaka duondwa winji. To be atieko ka wacho niya ng'anyo ni nyalo tieko shida ma jo Kenya nigo e yo makama. Ka jatelo mariembo piny owinjo otim gik mowinjore mondo mano wawinjo de pach Mariam bende pachi mogik mana mapiyo kwa tieko.
An pachamogik. Pachamogik chalo kama. Adwa ni mondo a encourage baba wa ma wahero Raila Amolo Odinga ni sama koro wagikieni. Akwaye ni mondo wabed very intentional about electoral reforms. So sama wawuoyo electoral reforms to nyaka wawachne ng'ama no Chebukati omiyowa manie telo ni no make a lot of promises. At one point no wachonwa ni koketa keta muma piny kama to mogo siling 70 to police odhi timo reforms. Gigite ng'ama nie kom mano mi jo Kenya poko timo. Koro magi tokel duto gi wach mar ni wan nyocha wan gi IBC motop. Koro adwa na wachne Mheshimiwa Jared bende winjo ko wacho kanyo ni ka wang'anyo tarik 20 to wabro bedo gi consequences. Mheshimiwa Jared, I hope you know need the 2010 constitutions opens with we the people, which means that the sovereignty belongs to the right to peaceable demonstrations or picketing. Koro, don't tell us ni wabro yudo consequences, especially when we are talking about social injustices. Mose timre Kenya kai for the past 60 years. I'm very disappointed ni ngato mung'eyo ni we need free and fair elections. Nyalo wacho ni joma dhi endara bro bedo gi consequences. I, as Mariam Abed, I may not agree with some of the things or the approach that my party leader have taken. But like I said, anje ODM. Kana donjo machunge ODM 2007, makoro ani assembly nikech ODM. I will follow what my party leader said. The only thing manyalo wacho and mana encourage my party leader this time around, no matter the outcome of these demonstrations, let us give electoral reforms priority. Whatever will happen on 20th, mabenda ngeyo ni jo sirikal okotegno ruok. Sirikal ombekni. And that is why they are threatened in enoka jatelo number 2 nyotimo press conference. Anasi ajimana baba Raila Amolo Odinga. This time around, nyaka wami electoral reforms number 1. So number 2, Ruto okinyal constitute IBC kende. It is illegal. It is a malpractice according to 2010 constitution. Whether he was elected the right way or not, pod wanigi right kaka jo Azimio mar decide ni who are going to conduct elections going forward in this country, especially that one of the most controversial things Kenya kai in elections. So Baba has a right to want to know ni jomidu wakete IBC ge ginga. Okwanya the football match to referee and uwoke team machielo. To team machielo bedo biro to ni referee no ema dwangi yo match majia. It is unrealistic. We must constitute a IBC as a people. Baba on the other side, Azimio, Ruto on the other side, those other small parties. It must be a people issue. It cannot be a UDA affair. It cannot be, it should not be. Ero kamana inya Mariam, nyakorom gajong mono Mariam Abeda, chelka chiel ko wuke studio marwe county makisumo, en MCM Ogwele county makisumo. Kwa kamana en mana isemo mayo wangwa, angekra one Beatrice ane noka intiere giwachi mida wachi, en mana ni sao ma idhi ngadwa. Aburcha kwa gwili kendo mar mondo miwalos, in kanyakla kodo kopio. Semo mayo wangwa, aburcha kwa gwilo mano chienga machielo. Kwa kamana nyakorom gajong, inibena neno ote magi mabende isebedo kiyo. En mana ni semo mayo wangwa, koro tingen mari. Kiero ne dhia ng'anyo, tedhi. Kedhi, tedhi gi ng'anyo, ibedi ki ng'anyo e yo mamuol. Mano kaluwore kod pend chike mapachoka. Jok moko ero ne dhia ng'anyo, bende mano bende en kaluwore kod dwaro mari. En mana mogik mabende nyalo wewu godo ni sani koth kachwe kaluo kintiere gi puothi moro pidhi. Nikech sani ka ji ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima. Ipidho, ibedi gi cham, ibedi gi kata mana olemo, ibedi gi a lot minyalo na chame e odi kanyo. Koko mano gikanyo bende makelo wa giko mar twak makama elo jowetewa mabende nwantiere gode chenro makama chakre sa 12 mar okinyi Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor e ruru kamano warad kendo odiochieng' makinyi bed godiochieng' makare nyinga Sharon Ngao.